freedom of expression. Gikone to jatend Mungiki machon Maina Njenga we thuolo kod rambon gido Makadara mantiere Nairobi ka. Njenga we thuolo kod rambon ma siling 200,000 tok donjne kod ketho abich kamoting'o bedo gi gig lweny kod yedhe mamero ji odiochieng' manyoro. Njenga osebedo e tesendo bila chakre tich adek juma mokalo. Njenga nodonjne kaachiel gi owadgi kod jalwedo mare. Njenga kata kamano nyocha nindo e tesendo bila kanorito ka ibiro we thuolo kata oyo. Kawadhi nyime